Majo kanye migao mar somo medo chwalo chendo mar 100% transition ne nyithindo duto mantiere primary kod secondary. Skunde moko to medo yuago dok chien e kwan nyithindo madonje skunde gi. Kathiani primary mantiere county ma Machakos nyaka sani ni mana gi kwan nyithindo maromo 50 kod 7, ka skund secondary ma Tabata mantiere county ma Meru negi nyithindo maromo 150 mantiere class 9 kod nyaka class 10 kod 1, ka class 10 kod 2 onge nyathi mora mora. En ang'o mapokotim? Diana Ulonde leronwa. Kirango aluora ma sikund primar ma Kathiani manitiere Mua County ma Machakos, inyalo paro ni en gunda. Kata kamano, e utego ngima nitie. Klese moko nigi nyithindo, ka moko to ni nono, kendo buge ema budhoe. Kaluwore gi japuonj maduong' ma skundno Lucas Mwini, dok chien e kwan nyithindo manitiere sikundno obiro kaluwore gi chan mokwako alworano gino makelo luoro, ka nyaka sani nyithindo maromo 57 kende ema nitiere sikul. Right now the primary school stands at around 40 and the nursery school they were about 17. Therefore the school is not growing very much because of property around. Omedo ni koso bedo gi jopuonje mag ECDE bende osemedo duoko kwan nyithindo chien e skulno. E duol achiel kod jotelo makono, gimedo jiwo jonyuol kod jotelo e migao mar somo mondo riwre chiero sikulno ma osebedo ka konyo nyithindo e alwora makanyo. The count has not employed an ECD teacher for us. Therefore it is a burden to parents. If the count employs 1 or 2, I think most of the parents will bring their children in our ECD classes. The low population is a concern to me, but the problem has been the area. The parents around here, most of them are not educated, so they don't see the need of education. We need to come together and make sure that classrooms are proper, they have enough desks, and the children are well provided for, because it is only through that a child can work. Kathiani primary ne okokalo kange mag rwako jo grade mar 6 e lai manyien mar CBC, kendo koro biro chuno nyithindogo madonje grade mar 7 law sikunde mamoko manitiere kilometers mogwaro. E county ma Meru kar chung'od bura ma Imenti ma Masawa, skund sekondar mar Tabata chako ywayo ngima bang' bede koyo kuom higni ma ok tin ne 2 mokalo, kaluwore kod weche maliekore matelo marach mane nitie skundno. Kaluwore gi jodak makono, skund Tabata nondiko kwan matin ma nyithindo mane otimo penj mar klas 12, gino mane ochuno ten sikundno chako lore. Izule ilianzia kudidimia kutoka miaka kama 3-4 imepita huko nyuma, na sida tu ilikuwa tu ya mwalimu, na ikaendelea kudidimia mpaka ikafika hapo. Sasa kama ni kuchukua watoto kuanzia darasa kuanzia form 1 hatakuwa wanaandimito kwa shule, na hiyo ingine hata mtu mwanafunzi akitoka shule ingine akikuja kuomba shule hapa, mwalimu alikuwa anamwambia hii shule inaisha. Kwa hiyo mwenyewe ndiye amemaliza hii shule. Kata kamano, Tabata oserwako kwan nyithindo maromo 150 nyaka ne yawe higani, ma katobedo ni onge nyathi mora mora mosedonje klas 12 mar skundno. Jodak achiel gi jotelo mawuok e gweng'no koro singo kedo gi achiedh nade ma osebedo ka duoko sikundno chien, ka gimedo jiwo jodak makono mondo tel nyithindgi mondo som Tabata. Tabata itaisha tukiangalia, tukasema tukiwa tumejaliwa na Mungu, tukiwa hai hatuta haja Tabata iishe. Tukishikana wazazi, walimu, all the stakeholders na wanafunzi wote, tufanye kazi kwa pamoja. Nafikiri kwamba this school has a very bright future and we will want to prosper, that next time we come here we are coming to celebrate. Jalup Commissioner ma county no bende osiemo jonyuol kod nyithindo e math ma ok opwodhi manyalo bedo achiel kuom gigo mamono nyithindo donje sikul. Na wanafunzi mkae mbali na hiyo kitu. Sawa? Kwa sababu nikikupata huko hata wewe mambo haitakuwa mzuri. Mtu anaacha class 7 anaenda napika mugasha. Si ungeleta hiyo akili ya chemist kwa darasa. See, that is chemistry. So from today, chief, we have a daily illicit brew crackdown daily.